Erokamano. Koro wachaka nigi nyingi gi gima itimo. Koro gi nyinga iluonga ni Sensei David Osaka Boy. Gima atimo an gym instructor e Yugiska e Homa Bay kaendi. Wan gi penjo moro kae mapiyo piyo. Ndalo machon ne nitiere kwero. Kwero moko maniketo ni nyaka lo. In kaka gym instructor, be nitie kwero moko ma iyiego? Ing'eni korka kwero gi ok ochuno ni nyaka bed ni mwayiego. Nitiere kwero kweche nitiere mang'eny mane jodongo to gi wuonewa nochako. Ma wan kaka vijana kendo sani koro wabedo jodongo ne wadonjo mane iki. Lakini kweche to nitiere. Yes, kweche to nitiere kendo mang'eny. Kapodi mna kanyo, nitiere moro ma in gadier ni kopo ni idhi ataro mar chik to gimoro nyalo timore ni? Nitiere gik manyalo timore mang'eny kopo ni idhi ataro mar chik mar kwer moro. Yes, kaka kwer ma anyalo miyo achiel en ni wuoyi maduong', kijana maduong' onego bed ni gedo korka chich mar dala. Ok onego bed no gedo korka cham. Ma kopo no gedo korka cham to mano kwero nekech ng'ama duong' oringo dhi komatin. Yes, mano makosa. To bende kwero moko mineno ka gima gima mek walo? Yes, kweche bende nitiere moko ma kaka wan. Ing'eni ma sani piny ma sani nitiere gik ma wanyalo neno kaka vijana ma sani ni magi e kito chalo mag walo. Nitiere moko machalo mag walo. Nitiere, an gadieri. Lwetno moro achiel kende. Koro kweche machalo mag walo gi. Achiel kuomgi manyalo wacho en ni gimoro nyalo timore ni iwacho niya ni ka sami dwa gol cham oko ni to nyaka ng'ato riwre gi min ode. Kata sama idwa gol kodhi ni to nyaka to. Mano aneno ni ok en gima dieri nikech wan nitiere seche moko ma ng'ato nyalo bedo ni odak kata Mombasa kata dak Nairobi to dhako to ni ka gi nyithindo to sa ochopo ma igole kodhi chuno ni dhako ni biro golo kodhi mo opur ma ji bi chama to bende gima timo ji bende onge. Koro an mago kaneno ni nitiere moko ma at least onego kaw ni beyo to moko bende mag walo. That is a very honest opinion from Homa Bay County resident, and this one is Homa Bay TV, and my name is George Otula.